Obila County ma Kisii dhi nyime ga pedha ne achije chiko mag kuo manomonjo duka moro e alwora ma Suneka kendo nego chuk dar achiel. Wachore ni jokuoge go noringo gi omenda ma kwan gi pok oyangi. Njore manotimore e boda kika par kende pod omako dho jodak. Kaka Simfros Okinda lero, Obila geno ni tipo ma bende nomako wang' dede biro konyo e mako jokuoge go. Tarika par duweni e kar sari otieno e boma ma Suneka. Wang' dede mar CCTV nyiso kaka jokuoge go donjo e duka maduong' mar Mora. Achiel kuom gi kalidho kawuondore ni en achiel kuom jonyiepo. Tipo mar CCTV mako jowadgi mamoko kaluwe gi reto. Achiel ineno kagolo bunde kido mar AK-47 kendo chako goyo e kor yamo e dho dukani. King'iyo rwakruok maggi gichalo joma chuo. Girwaka buog rombe kod ogute mamiyo fwenyo nondgi bedo matek. Gidonjo ng'we kede ka giting'o gig lweny makoch ka jonyiewo mane rek donje dukane obwok e dho duka. Jonjore go ne goyo joma ne temo dhi ataro mar chike magigolo ka gitiyo gi nyundo nyaka ujalo. Moko kuom jokuogegi nenore kochomo kar kwano kod kano omenda. E yodni magine okwako kor lwasi ka jomoko ichiko mondo ninde bwo mesa e kinde ma kuo dhi nyime. Tipo bende mako chuk dar ma oyangi kaka Peter Omwenga ma jokuoge go nochielo gi magina monego. Jokuoge go nochune mondo donj kamoro e yodni. Kanyo ema Omwenga norado kod tho e lwet jomaundu go. Dakika machuok bang'e waneno achich moro kochung' akicha e dhot ka ogoyo bonde konde duto e kinde ma jowadgi dhi nyime gi kwelo. Kuom dakika 7 kende jokuoge go noweyo konego ng'at achiel kendo ringo gi osigo machalo omenda mane gikwalo. Njore manotimre wuok tich gotieno pod oweyo josuneka gi buok kod luoro. It was an inside job because we've heard na tumesikia ya kwamba hao watu hata bunduki ambazo walikuwa wanatumia si wale raia wa kawaida ambao wanaweza kuwa na hizo, because the information that inatufikia wanatuambia ati ni AK-47 na mabunduki ziko za hali ya juu. Naomba serikali ichunguze hii maneno, angalie vizuri kabisa, ichunguze hii watu wasikwe ndio wafanyabiashara wataweza kuwa na amani hapa Suneka. E gweng' mabona Nyando leto kwa kanyuola chukdar manonegi Peter Omwenga. Chieng'no kata ginegi winjo ywak risasi ma ok ne ging'eyo ni achiel kuom gi ne nitiere kama bunde ne ywakeno. Mosenindo Omwenga koro we anyuola ne kod kuyo gi chandruok kaluwore ni en ema ne opidho anyuonde. Sasa kufika kitu kama saa 1:30 kumpigia simu ikalia. Sasa nkarutia tena simu ikalia, mara ya 3 simu ilipotea. Sasa nilipata simu kaambiwa sasa tumesikia mzee wako amepikwa. Amewacha mama na watoto 8 na yeye ndiye alikuwa anatafutia kwa familia yake. Apisa mochung'ne nono malingling mag njore Catherine Juwe wacho ne jolony biro nono tipo mag CCTV. Nyaka sani apisas mag Obila oseyudo magina 3 manotigo e njore no kapod gimanyo achije 9 ma itudo kod monjno. Simfros Okinda, Ramogi TV. En wach malita ahinya ma bende wageno ni Obila